Biko, Ramogi TV, Siaya. Nases e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo margi magisebedo go kuonde kuom ndalo 10 mokalo koro. Tok winjruok kod tend kaunti no, Nases go chiwo thuolo mar kete tim dwachgi kamoting'o meto mar osara, choro gi malo e ngas mar tich e kind mamoko. Jagoro mar riwruok mar Nases e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira mane wuoyo bang' romo margi kod tend kaunti ma Migori wacho ni gichungo ng'anyo nikech moko kuom gigo mane gidwaro mondo tend kaunti ma Migori otimnegi ma oting'o choro gi malo e ngas mar tich osechak timo. Thieth kichiwo gi Nases chakre kawuono dhi dok mbele kendo wakwayo Nases waduto te mar Migori County ni mondo doge tich e seche mag 24. Gidhi ng'anyo to wasebedo kuwa wuoyo kendo adwoko ne gero kamano ni odiochieng' ma kawuono watimo winjruok e weche manyocha gidwaro kendo weche giendi wadhi chako timogi. Moko nitie manyocha wachako timo tich abich mokadho ka promotion letters barupegi mag promotion osechako wuok, and hopefully by tomorrow all the nurses who are due for promotion shall have received their letters, because we received information from the board that quite a number of them had been signed and even the signing was continuing today. Uto manegi winjore ma osekete tim dhi bedo kare. En gombo wa kendo en dwaro wa pile pile ni joge wa yud thieth mana kaka pile wadwaro kuonde ma wantie, to bende nyaka wachak wagudugo wang'e welfare mag joge wa matiyo machiwo thieth. Koro kane wayudo kendo wawinjo ni Nases wa koro yie mondo mi odhi odoge tich, en morwa maket. Higni gi higni alap ma baba dogo osebedo kanyo